ochungo aput manyochuogo e jiwo lwenj kedo gi mibadhi. E bura manochwal e doho kod Dr. Magare Gikenye gi ji mamoko adek, jayal bura Bahati Mwamuye ochungo chenro duto mag apudno kendo ochiko sirikal mondo ochwal duoko margi tarik 29 dwe mar aboro higa mwantiere ni. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni. Bad migawo mar doho odhi nyime kod nyono brek e chenro mag jatend piny William Ruto kuom dhi ataro mar chik. E bura mane ochwal kod laktar Magare Gikenye, Eliud Karanja Mutindi, Philemon Abuga kod Dishon Mogire, jayal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ochungo chenro moro amora mar aput mar bad migepe 11 mane ochiwo kod jatend piny William Ruto mar goyo jek chenro mar kedo gi mibadhi e pacho kae. E ng'eto mare, Bahati Mwamuye ogolo chik makumo apudno kuom dhi nyime kod chenro moro amora nyaka bi winj bura mar ji ang'wen go makwedo gwelo mar apudno kuom dhi ataro mar chik. E bura margi, giwacho ni tich mar kedo gi mibadhi en tij duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC kaluwore kod katiba kare 79 omiyo chuogo aput machielo mar kedo gi mibadhi en kawo tij EACC, wach ma osir lwedo kod okil Kamaloka Duncan Okach. Katiba wacho ni nitie institutions moket gi katiba. Ma kineno duol moket gi katiba momigi ni gin gi teko mar timo gimoro. Onge kaka jatelo koso kata ker piny nyalo wacho ni odwa create duol moro kendo manyalo deal gi the same same things ma katiba osemiyo kaka EACC. Koro kineno teko mane jatend piny ne temo miyo multi-agency team mane oloso nyoro, iyudo ni teko modwa miyogi en teko ma katiba to jo Kenya omiyo EACC kirango katiba. To teko momi EACC onge ng'at moro amora manyalo kawo tekono to miyo ng'at moro amora. Gidhi nyime kod lero ni nywando migepe mamoko mag sirikal kaka bad migawo mar okwach kich DCI, bengi maduong' ma pacho kae CBK kod apis maduong' mar jomin wach ODPP en temo mayo duol mar EACC teko mage mar chung' kar kende. Bura ma kamano bende okwedo okang' mar miyo migepe 11 go teko mar tiyo gi omenda mane omigi e bajet mar chwalo chenro mar kedo gi mibadhi ataro mar chik nikech od bura kende ema katiba omiyo teko mar miyo migepe mag sirikal pok mar omenda. Koro gima jatelo notimo ni be maka maka dhoga. Nikech doho osewacho gini ma koro onego bed ni osepuonjore koso joma miye kata advice gisepuonjore ma koro ok ginyal bedo ni ginuoyo makosa every year ni ginuoyo anuoya makosa ma doho osewacho. Koro ng'ato penjre ni ka ging'eyo ni gini rach, ka ging'eyo ang'eya ni gini ibro chwal achwala e court to doho bro chungo. Ang'o momiyo pod gitimo atima gigi? Okil Kamaloka Duncan Okach nigi to e dwaro mar William Ruto mar kedo gi mibadhi pacho kae ka olero ni nyalo bedo ni William Ruto temo luoko lwete e kedo gi mibadhi. Adong'a gi higni 2 mondo adhi ka general elections. To magi penj ma jopiny bro penje. Ni niwacho ni ibro gori gi weche mibadhi. Ni tim ang'o? Koro nyaka otem mondo en be obed gi excuse ma ji nyalo wacho ni hapana, jatend piny to at least notemo. Joma richo en jodoho. Gin ema ne gikwedo gino. Katiba no ema koro be ridona. Dok uketo katiba matek kamae, maybe da bedo gi koro powers manyalo kata timo kaka dwaro. But sani dongo neno ka temo, giringo e doho to gikwera. Mwamuye ochiko piny owacho mondo ochwal duoko margi ma ok olewo ne tarik 29 dwe mar aboro higani. E ote ne ute fwambo weche chieng' tich ariyo jumani, jatend piny ne owalo aput moyiedhi mar bad migepe 11 e okenge mar rido tol e lweny mar kedo gi mibadhi. Moko kuom bad migepego gin duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC, bengi maduong' ma pacho kae CBK, bad migawo mar okwach kich DCI, bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' NIS, apis jamin wach maduong' ODPP, duol mochung' ne choko osuru KRA e kind mamoko. E juma achiel mokalo, Ruto oseyawo lweny kod jood bura kaachiel gi senators kuom kwayo apisas mag sirikal asoya e kinde ma gichopo e nyim committees mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Paro mopogore medo nyuolore e wi wach mibadhi mawachore ni ogoyo tach e od bura. Moko kuom jood bura machon oseyo pend chike manyien mag